duto ka etemo rangogi japiny nigi ting' mane mareno ne dieri kae gino setimore ngima nyaka dhi nyime pacha mana golo cha bende noketi koso macha ni golo mana paro ewi gigo mopogore. Erokamano nya Cleophas. Japiny nigi role but adachako bai wacho ni differences mag nengo nyaka bedi nekech kaluwore gi distances. I mean bor mar piny in terms of ibudo ni Mombasa en cheap to Siaya omedore gi siling mokade kata 4 nekech bor kaka bor piny en. Koro sama jo IPRA wuotho mondo mi gikaw wach kuom jopiny nyaka migi pachgi. Jopiny onego migi pachgi nekech e constitution wan gi public participation madwarore. Koro sama gibiro mondo gichok parogi to onego bed wamiyogi paro, but most importantly en ni samo migi parogi giti gi parogi because wayudo ni paro to jopiny osegolo but iyudo ka paro en gimitimo nekech koro chik mar Kenya owacho ni mondo wagol paro but paro ni ok dhi ti kodgi kaka jopiny owacho. Now nitie gima da wacho in terms of gima CP Evans wacho in terms of the bottom up approach. The bottom up economic model kano biro kur kane kiro no chako wache mana kandalo ma pod ne gine campaign cha ne wan kaka ne wa analyze ne en gima ber kendo ne wa support ni kichi kiwacho ni ida timo the bottom up tena ni you want to deal with the masses joma ni piny kagi empower gi mondo gi produce ne kichi ibedo ni joma ni piny kagi ng'eny moloyo the